Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kamora mora ma intiere kawa wacho ni ngima en mwandu. Mata ye chenro ni en Ruth Otieno kendo en morna mar bedo kodi odiechieng' ka opojore gik mang'eny mamulo ngima wa nikech seche ma intiere kod ngima maber tibedo kod mwandu maber nikech ngima ni no e mwandu. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wasechopo e studio. Kaka time go odiechieng' abomiye thuolo onyiswa nyinge en wuod kanye en laktar molonye weche mage aito wadonje twak achiel kachiel machiegni. Ero kamana ahinya. Ne johero mag penj laktar an luonga ni Dr. Frederick Ochenge an wuod Agoro Likwenyo Obingo School. E dala ma Nairobi ka tiyo gi Jokibera Level 3 Hospital antie daktari kanyo an general physician nyiso ni wathiedho tuo moro ma jatuo biro godo wathiedho ma oyudo koingo wa koro oro ne consultant kamano ma uyudo koingo we ma koro uchwalo ne jogo ma saboro tiere kod lony e area no. Daktari kawuono daher mondo to gitiyo gi remb dhano kata gitiyo ka ukwam ni en njowa mang'eny molo njowni te kech en yudo ka around in the old world jimo sebedo komako is around 500 million to 700 million mago jomo mako piny mangima kech en gima onyalo maki mok ing'e kata dalili ne then kobudha ahinya then yudo ka koro chako nyiso dalili then en gima nyalo mako ng'ato obed ng'ama tis obed ng'ama duong' onyalo mako all ages then en gi effect ne bedo mang'eny ahinya momiyo waneno ka wuono mondo awuoye kamano en njoha machalo nade en ang'o nikech wacho ni en kidieny ma bende mako ji duto te osemako ji mang'eny e piny ngima to ukwom en njoha machalo koro ukwam kaka ineno nyinge ni njowa gi nying gi wamiyo kaluwore kaka gichal kech hook en machalo low koro nyiso ni oti machalo low kama koro wiye koro ineno wiye ineno kaka wiye obedo macha ma wiye obedo ma wiye oloro olugore ni koro mane ukwam kech wan gi pinwam wan gi ukwan wan gi roundwam gi ng'eny but koro ukwam ni en moyudo kende en mong'eny kabisa kendo en mako jowa mang'eny kabisa joma ni kaluo kata joma ni kapango jomoro moro mako koro miyo neno ka wuono we ukwam ni koro uk nyiso ni ochalo low modolore kama koro mano miyo oluonge ni ukwam koro sama miyo odolore kama ni koro donjo mbicho matindo to odhi mako mbicho matindo then obedo kochalo low kamano awinjo kiwacho gimoro kane wachako chenro ni parasite ama bende en dho ngere kata en dho kisungu ka wanyalo loke gi dholuo mayot kata dholuo maler kapok aduogo e hukwam ni parasite gin gigo matimo ang'o e del kapok aduogo ma ama bende wacho ni odhi to nikech dhoge chalo lowo dhi to moko e obich matindo kamano koro parasite kaka inja wacho no parasite en gima o depend kuom onyalo bedo kata mane human being onyalo bedo dhano kata onyalo bedo le to ngino onge faida momiyo gino asara mokelo ne gino koro yudo ka samoro mae chiemo mane gino ni godo samoro mae kata remo koro kaka parasites en onyodhi anyodha ineno kaka okuodo bedo ga kuom jamni cha en ngeno okaw mana remo kuom jamni koro ineno kaka chalo kaka ukwam ne en bende odak kuom dhano to okaw mana remo e ombicho matindo kanyo koro nyiso ni asara lele mo mer mane modong ni parasite en gimoro amora manyodho okaw to onge mokelo onyalo bedo kuom jamni kaka okuodo kuom ranyisi kata onyalo bedo kuom dhano kaka koro kidienya mar njofni ma wawuoye odiechieng' ma kawuono daktari okipimnwa ni thoth ne gidonjoga kuom dhano e yore machalo nade koro ukwam ni en otindo en parasite matindo kabisa koro ukwam ni yudo ka owuok kuom gima ne kode iluongo ni host gima ne kode cha to donjo kuom ng'at maonge godo koro kaka ukwam ni mostly obero ga e oko sama ng'ato dhi oko maduong' cha to samoro ng'ato dhi olosore kamoro e pap to olosore lo kama bedeno koro ng'at maonge godo ni kodhi owuotho modhi onyono kanyo gi tielo nono kata kodhi omulo kanyo gi lwede moko bedo protected to ukwam parasites ni odonjo sama osedonjo odonjo ng'eni dendwa ka nitie buche moko matindo magolo yamogo koro kanyo modhi odonje kosedhi odonjo kanyo to odonje e blood stream yani ng'ato dhi onyono kanyo to gilokre koro mane life cycle ni sama osea kuom dhano kata e chiaye mae kaka odonjo koro kosedonjo to odonjo e kar tielo kama is open kosedonjo kanyo kisenyone to odonjo tineno kosedonjo kama to odonjo ineno kaka odonjo e blood stream kosedonjo blood stream to odhi nyaka heart to odhi e lungs then sama ng'ato fuolo cha to giduogo mage e small intestine yani mbicho matindo gi koro odhi umoko mbicho go umoke to koro ywa mana chiemo oywa mana remo mos kanyo oywa mana mos kanyo to sama osebedo machua then sama osebedo motegno makoro onyalo nyuol kende then sama ng'ato odhi oko to koro gole koro kochako gole chako lwar piny koro mane kaka koro noringo ga mane koro kaka odhiga koro ineno kaka koro step 1 ka
koro mano mai koro kama obede koro mai lo kama lware no kech koro lo onyalo bedo kanyo between 5 to 7 days mana ken kanyo orito mana gima donje koro ka dhano onyono kanyo odonjo ire koro nyoto dhi kama koro guogi gi pekni ma wapidho dala ka gin bende ginyalo yudo ukwamne koro ka giyude bat berne ni en mar jamne mar paka gi guogi ne en ok odonje ombicho mag dhano but en koro bedo mana e pien ma oko koro neno ka koro pien kama koro bedo mana kanyo koro kanyo mino dalili ne then sama ukwamne odonjo idwa kama odonjo godo no obiro keto some rashes moko mang'isi ni kanyo ne odonjo godo koro basically mai kaka koro ringo magin njofni kidieny mag njofni modendo kacha ni hukuome maka wuon wawuoye jahera mar chenro mar penj laktar iwinjo kaka daktari olero kacha ni thoth ni kapo nono ni inyalo nyono kama ne ng'ato owegi e yore mopogore nikech samoro ng'ato nolosore kamoro to oweyo kutego kanyo kata odhi to donjo gi e tiendi to donjo moringi nyaka dendi mochop nyaka e ombich matindo kama obiro kelo ni chandruok to mano kende waneno kacha ni guogi to thoth ne bende ginyalo donjo godo to guok bende nyalo miye kata paka kata nyathi guok kato circle cha chakore achaka kendo yudo ka olandore kendo thoro bedo mang'eny wacho ni ong'eny mokadho kabisa ong'eny daktari gimo ong'eny nikech wayudo ni kaka wadak yudo ka mostly kuonde ma ji odake sama ji modak kuonde mongawore ka choche bedo matis samoro choche bende onge joma modak aluo kuchocho thoth ji ok ogero choche mier jomoko ji to temo bas samoro jomoko pod loso e pap kuchocho koro ng'ato losore e pap kucho to samoro ng'ato losore gi oko man gi ukwamne to ji odho nyone kech samoro bende gik malong'o ma ji wuotho godo kuchonge samoro ng'ato wuotho ka kala ni kowuotho to ng'ino nyono gi jalo koro nyalo kier samoro kata wuotho gi tielo nono then tijowa mwatiyo jomoko bende ka puro kata ka doyo dala kucho yudo ka gidoyo gi tielo nono koro mano mineno ko ng'eny ahinya kabisa then ng'en ukwamne bende othoro bedo kuonde ma bet warm yani kuonde ma bet mormor kuma bet liet ng'enye koro neno ka koro korwa kwani liet bet ng'enye momiyo ng'eny kabisa kamano kuma liet ng'enye time nade koso kete ong'ala machalo nade koro obedo gi environment mayot ne mondo onyuolre kendo odaga ming'a yudo ka johero kama bet liet gi kama bet mor kidogo ma bet be ng'ich moro be nitie kidogo bimino kodhi obed ombicho matindo gi kech kanyo gidhugore kama to bet gi liet koro mano mineno ka bet ong'eny kuonde wago kabisa then gi jomoko matiyo tije moko kaka joma pudho mchele gini ka yudo ka mchele gi donjo gi tiende gi nono kuonde ka then jomoko bero mulo jomoko samoro dhi kata game park gero mulo le moko mag paka ng'ato mulo ni man liech kata ma tiga ng'ado mulo gi lwete mago bende yot mondo ng'ato yud godo tuo mar ukwamne kamano ama thoth ne yo modonjo godo e del kuom dhano en tielo kata lwedo en ok odonj gi dhok en tielo gi lwedo kuonde go mantiere buche matindo monya donjo godo kod kodonjo blood stream kod kodhiga kamano aneno kikelo nwa picha ka ntiere ga moro ma bende samoro ka ioro pi daktari ka samoro ki ioro pi inyanya korwa asa iluonge ga ni chwe gi hukwama gipogore gidwa chalre koso gine familia achiel gene chwe gi ukwam gene chwe to en gino maka gidi kamata but gino maka ringo en maka mana ringo physical en gino maka ching en maka ching but ino ukwam ni ento tin kabisa no kiyal nene modi bol budha dedi beti jomoko manyalo bedo kode moko ne kata dalili ni en gi ukwam then tie kose budho moko koro en gima nyuolore ga kech kako medo chamo ombicho kako medo chamo remo mano ombicho kanyo e kako medo nyuolore ko sama so nyuolore mang'eny cha koro kibo chako no dalili maka dalili ga de wacho no mbele kanyo koro emomiyo ukwamni emomiyo ng'eny kabisa nikech gik mang'eny kele then samoro ng'ato budho kode then kaka ji odak bende yot mondo ng'ato yude kuom ng'at machielo koro apart from lwedo gi tielo ka in gi body contact bende nyalo yude godo ir ng'at mani kode kamano mas pono ni ng'at machielo ntiere gode body contact e yore mage ka pono ni moso ng'ato samoro moso ng'ato kendo memo odwa gan ji at least lo ga lwetgi maber ke samoro kimoso ng'ato samoro apuodho kamano mul lo mano lil mane nigi gije chako dugo mosi kodo kaka lobno lil kamano yot mondo yude kech mano is a body contact kamano puodho kachiel kod puodho ma ji dhie ni kata joma wuotho dala kuchido ka samoro ng'ato jwa ywe laro ne to wuotho mana gi tiende nono ko ywe laro to ng'eni ng'at mo dala kuch samoro ng'ato pidho paka ng'ato pidho guogi dala kanyo ka guogi koro samoro giloso kamoro giloso dala mo gi pima kama gilosore in kod dhe ywe laro gi gino in gi tiende nono tinyono chieth guog kata mar paka
yot mar yud gini kendo kamano maka ber chutho ok onego beni ng'ato wuotho gi tiendene nono kapo nono nitiere puodho sasa mie puodho ber kiluoko lweteni gi pi mamol gi sabun wach mar pi mamol gi sabun aneno ka ong'eny kamoro amora ober it's best practice monego beni wang'igo en gima onego beni watim nikech wayudo ni logo gi pi gi sabun okonyo yore mang'eny kabisa from kata mana ukwam genegi nitie tuoche moko mang'eny mabende okonyo kamano wanyalo mulo kaka covid waneno kanyo chando ji kabisa embe wayudo ka logo ni nyoket mbele kabisa ineno kata mana kipindu mbitu embe wa advise ga jini at least logo lweti no nyalo konyi nikech kijan gima donjo through the mouth koro logo leto en gima important kabisa koro ineno kaka ukwam kaka otimore koro magi dalili ge koro ineno dalili mar ukwam kech ng'ato biro penjo ni to ere kaka biro ng'e nan gi ukwam kech worms ge ng'eny kabisa mana kaka ni wasiwacho koro ng'eni ukwam mokwongo kama donjo godo ne ibiro yudo ka nitie some rashes matindo yani gik moko moruodho mathiso koro oruodho to lakini no spread then again sama gino osebiro kech ang'is kama kapod otisa ma koro kodonjo no ok bi neno dalili ne ahinya but rashes otibiro neno koro kosebedo mosenyuolore yo mbicho kacha kabisa ibiro ka ng'ani biro bedo gi liet yani maka kanyo kama inyalo fwenyo ni kutegi osemaki kata hookworms gi osemaki owacho kacha ni namba 1 ibiro neno kaka mano donjo kamano inwang'o joma yowuoyi sani mino ohero gi ka giloso gi nikech inwang'o en tich maber kendo concentration margi en ber ahinya. Every time I top up using Airtel Money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robai was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Liechi kuodho kolo kong'e. Tiende ni ng'ama ratego moloyi gi teko ok inyal wiye ka en machiegni nikech mano to goyi ma onegi. Irito mondo dhi mabore ka koro inyalo wuoyo marach e wiye. Ngero ni ne ipuonjo godo joma thoro mana wuoyo marach e wiji. Niki gitem wuoyo marach e wi joma ohewogi gi teko. Nikech timo mano nyalo miyo igoyi sidang'. Dial *811*276# to get liech ikuodho kolo kong'eye. machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV. Ntiere kute mang'eny, ntiere njoha mang'eny madonje del. Samoro no king'eyo ni seche miywe laro ka ntiere kotiende ni nono tinyalo rwako njoha gi e dendi. Daktari opimonwa kacha ni samoro seche mitie puodho ka lweteni omulo lo mang'eny nyalo kelo ni njoha e dendi. To nitiere kaka inyalo timo nikech tijewa mag dala gi tijewa mag puodho gi bende nyaka wati kata doko ni njoha gi nyalo yudo ng'ato kamora mora. Daktari ne wantiere kod picha moro ka aneno kiseketonwa go maber. Mapimonwa kaka njoha gi kalo kowuok gi e trielo kata gi e lwedo modhi nyaka e ombich. Adwa ni mondo mi
iwuoth kodwa mana matin nono ka koka wadog chien wang'iya ne ranyisi makineno tinyalo chich ni samoro isebedo kod njohagi. Yes, koro ineno koro kaka picha ni makelo ni ma koro ngiso kaka parasites bag njohagi. Koro sama ma koro lo kama koro nosedonga ng'at mane kode maybe odhi oko maduong' to weye kanyo. Koro koseweye kanyo ng'eni koro omachwa mos. Koro sama idhi nyona kanyo ni pap odonjo. Koro sama osedonjo ni otindo kabisa, samoro nyo to tis kabisa. Koro kodo gimo chako yudo ka koro del ber. Eka koro chako dongo. Koro donjo to donjo remo. Lwedo kata tielo koro donjo remo. Kose donjo remo to dhi mos to donjo nyaka lungs. Kose ope lungs kanyo to odhi nyaka heart. Koro sama ng'ato fuole to biro odonjo mbicho kanyo. Koro kodonjo mbicho ng'ino mbicho wan gi matindo gi madongo. Koro donjo to matiso gi ng'ini ka mbicho matindo gi gin ma gitimo around 90% mag gik matimore ka gin ma kanyo ma chiemo bedo digested, kanyo ma chiemo bedo absorb. Koro kanyo mobede, koro omako mbicho no gi oko, koro liero mana kanyo. Koro chamo mana chiemo monego donje remo kode kanyo mochamo. Koro chamo kanyo, ochamo kanyo to nyuolore. Koro sama nyuolore godo ne ema koro kelo godo dalili kanyo mchako onyuolore modhi mopong'o mbich matindo gi. Imagine kanyo mane gima koro timo. Koro kosebed kanyo ma koro nyuolore kech kanyo ma koro pondo, en kama pondo to en kama bende ber kode kech kanyo liet, kech kanyo bende ng'ich. Koro momiyo bedo kanyo, then kanyo bende gi chiemo. Koro en odak odhes kanyo. Koro kanyo ma koro nyuole mos. Koro miyo sama ng'ato dhi oko koro tema gole godo no. Koro kachako gole kendo chako ng'at ma onge kode kachako nyone to bibira kamano. Koro mane kaka koro oringoga. Kidienye mane daktari makoro chope ombich madongo nikech seche ma ng'ato dhi oko tiende ni chiemo mane osechamcha del oserego kendo osekalo ombich matindo. Seche modhi ombich madongo koro ikore mar wuok kaka losruok. Otieko ndalo adi e ombich matindo kaka osudo to osudo nang'o koso enena gima kaka omedo nyuolore kaka moko donga kata moko sudo. Kaka johani gima timoga ukwamni gima timoga sama osewuok oko ka kawo gimoro 4 to 5 days kende mokawo kanyo. Kose kawo bato nyalo kawo ga between 3 to 4 weeks kapod en mana active kanyo ma ka ng'ato dhi onyono kanyo to pod biro mana yude. Koro sama osebiro koro period mokawo between remo ka mondo donje mondo ochak okelo tabu ka en between 5 to 7 days ka osechako kelo shida. But ochako mana mos koro nyuolre kanyo mos onyuolre mos. Then gin onyalo bedo ombicho matindo onyalo bedo kanyo for 2 years. Onyalo bedo for up to 2 years. Koko thiedhe malong'o bedo after 2 years. But koro iboneno dalili ne koro bochako bedo mang'eny. Kech sama koro ng'ino bedo kanyo ma koro ochamo remo gi madini no, ng'ini ng'ano nyalo develop anemia. Nyiso ni ochamo remo koro remo dok piny ne jatuo ni. Mane koro dalili ne koro biro godo marach no nikech koro osebedo mang'eny. Kech koro bedo mang'eny kabisa. Koro en gima nyalo wuoka. Wabro ng'iya ne gima koro timore seche ma koro osebedo mang'eny nikech atemogo picha e pacha daktari seche ma osedonje dendi mochope ombich matindo atemogo picha nikech niwacho ni ochalo lowo. Tendo ni to omoko ombich matindo tindo. Onyuolore to omoko. Tendo onyalo dhi mopong' kanyo makendo koro inyalo bedo kod chandruok. Wantiere kod picha machielo mabede kagimi iyawnwa ombich matindo mabede kagima koro waneno i ombich matindo kaka chal mondo mwange kaka kudni matin ni parasite hukwamni chalo seche ma intiere e ombich matindo kwa kanyo to wadhi ranyisi. Te seche ma mago duto te dhi nyime in bende nyalo tudori kodwa kokalo yore mag SMS 23600 inyalo tudori kodwa kokalo yore simu bang'e matin mondo mi in bende ipenj laktar. Adwa ni wang'iya ne picha machielo chakae to wadhi nyime kod ranyisi. Makoro wasedonje i ombich. Odhi momakre modudre kabisa. Makoro kanyo koro nyuola mos. Koro ino ka koro make no. Koro ino ka koro wiye. Ino koro wiyege. Koro ka koro dudore. Ino wiyege. Koro dhi omako mbicho no. Koro omako mbicho. Koro tije en matiji jwa remo gi madini ka. Ino ka koro joka iron gi folic go. Gi proteins. Koro mage modich godo. Gik mamiyo ng'ato bedi gi ngufu go mage modich go. Koro mage moywayo to dongo. Oywayo to dongo to nyuolore. Koro mane gima otime e mbicho. Ino ka koro bedo. Koro ok en gima ber ahinya. Wathoroga bedo kod kidenye mopogore mag worms gi kata mag njohagi. Yudo ka ntiere moko ma onyuolore obdongo to bedo mabor. Kaeto kar nyuolruok ka tiyudo ka opogore. Kaeto seche mopogore cha machako dongo. Mato nyuolore nang'o? Ma nyuolo tong' koso ma bedo mabor to pogore. En nyuolo tonge gi matindo. Koro matindo go koso nyuol gi to moko ombicho matindo go to gidonga kamano. Gimoko ombicho matindo to gidonga. Kamano kaka gitimo. Koro mosebedo madongo, mosebedo madongo
wuok sama ng'ato dhi oko chato giwuok koro gin ma koro gichako gidhi chako kendo manyien kendo koro mana kaka gitimo koro giwe matindo endla gidongo madongo to sewuok kamano giwe matindo kapod chamo ywayo madini e dedi to gidongo to mama chwaka wuok e losruok maduong' maka ng'ato dhi onyono kamoro kata paka to chendo chaka kamano pono nitiere kod penjo moro amora SMS en 2369000 daktari wadonjo ranyisi maka ineno tinyalo chichini nitiere kod johagi ukwam wacho ni namba chendo wacho ni rashes kamodonjo godo nino kamodonjo godo no kech kamodonjo kod dalili manyiso ni entiere ineno ka en gi rashes kanyo kamodonjo godo point of entry kamodonjo godo den dhano no en gi rashes kanyo then sama koro osedonjo remo ka gi del kanyo ngin samo chamo me koro loko gini bedo ma red ni nyiso ni del bende koro o alter body temperature yani temperature mar ngato bedo malo koro o loko temperature nikech koro en gi infection en gi manyien modonjo dendi yes koro se mose oketo del bedo malo iro ka temperature bedo malo kabisa koro then sam koro endla gi nyuol mang'eny nyiso ni onyuol koro nyiso ochamo madini ka giremo ka koro se gomiyo ngato bedo mool ngato ibinyo mana kiola olidwa mana ni nando sakasa kata gigi mitimo ka yudo kinya timo maber then sama koro bedo nyuol mochamo gigi ni then ngani nyalo develop anemia ngini ka koro red blood cells osechamo kech mane gimo dilgo ahinya remo kanyo koro osechame kabisa koro ngani nyalo develop anemia en koso remedial malongo nikech wacho ni gini en gimo chamo e ka en mana remo gi madini ka emodil godo e kanyo koro gini kosechamo gigi ginzo koro ngani loser onyalo kelo anemia kuom ngani then ngani bende onyalo kelo shida mar ich ka inyalo bedo ni dwano kai midwani saka sai ka ipupne pupa kode dwano kai idwani samoro bonyalo keti midiew bende nikech en odil gi intestine kucho koro keto ngani nyalo diew ngani nyalo bedo king'ok be onyalo kelo liet mar del bedo malo then nyalo bedo ki yola ola then anemia bo kelo kanyo then ngene ko buda yanya kaka nwangisi ke ngene omako ombecho kaka nina keketo cha omako ombecho go samo mako to ngeny kacha ginyalo kata mana kelo ombecho kancha ko chwer then gima kaka ngisi kendo gidhi nyaka heart kucho ginyalo kelo kata heart failure kamano koro ok en gima ber ahinya mondo mi ng'ato chak neno ranyisi gi manyiso ni osedonjo e del kata osekawo ndaladi nikech samoro nadhi e puodho kawuono kata atiyo tije na mag dala odiochieng' ma kawuono odonjo e denda onyalo bedo odonjo kokalo e tienda kata kokalo e lwetena ndaladi mondo mi achak neno ranyisi koso mar rashes ni kadhodho ni tachako neno gene en gima dongo mos kaka nangisi en parasite matindo koro koyudo kan environment kanyo ber kode koro kochako odongo koro sama isechako neno dalili ne chako neno ga between 3 to 4 weeks mane ka koro nyalo chako neno ok onyal chako immediately en okawo mandalo ka koro mino ka koro gisenyuolore kanyo ma koro gisechako chamo madini mag delgi ma koro nyalo chako winjo effect mare kamano ma en dwe achiel dweche ariyo tichako neno dalili gi kamoting'o aruodhi kata kamochal moruodho kamoting'o olo mang'eny nikech ochamo remo omai madini kamoting'o samoro diep nikech ontiere yombich koro ing'eni chiemo bende ok regre maber kamokelo samoro iwinjo kata ni dwani mondo mi ing'ogi nikech system ni ok ber kamoting'o liet mar del dalili gi biro dichiel tok ndalo gibiro mos kech jomoko be nyalo bedo gi ukwamni mabok ne kata dalili gi kata yes jomoko be nitie magin mana asymptomatic gin kode lakini ok dalili go ok nere but koro kaka bedo kode eka koro dalili gi chako biro kamano joma nyalo bedo kode tok ne ranyisi gi gito dendgi otimore nade koso system gi manigi immunity system mani piny then ineno ukwamni joma ni iris kabisa ineno jowa matindo kendo ka joma tindo gini thoro mako sana nikech joma tindo ido kata kadala kucho gero mana wuotho gi tiendgi nono samoro nyithindo samoro gidhi go bol nono mogiro kata mana gimo mar tiendgi koro yot mondo mag ahinya then yawo mapek mine mapek bende gimbende gini ok ber ahinya komako gi nikech ng'ene ni gima dil gi remo kech ochamo remo to mama ng'eni sama pek cha odwaro ni onego bed gi remo mang'eny then yawo manigi tuoche moko chronic condition kaka joma nigi cancer gini kech ng'eni cancer be dil gi remo ahinya koro magi joma ni iris moko onego bed ni tuoni ok onego bed ni mako kamano joma mine mapek thoth gi gimuodo odowa yes odowa bende en odowa bende samoro odowa ni kata lokni no kwanye kama ok ing'eyo gima notimore tikete dhogi isasoya kutegi e yes koro mano bende wabire kech yudo ka jowa mapek mohero tiyo gi lo kech wacho ni mostly ukwam biro e lo mobedo contaminated yani lo kanyo samoro kata gik no pielo kanyo nolosore sorry ji wuotho kamano si baro lokre aora kuro samoro ng'ato nolosore machiegni gi kanyo
to imbe chake dhi kanye dhi gino koro yot mondo donj or ng'at mane nigi ukwamne odhi onyono kanyo to imbe chake dhi nyono kanyo kechen gima ukwam kaka ng'isi ni those parasites gibudho lo kanyo kamano En Penj Laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu wantede kod Dr. Fredrick Ochenge wang'eyo hukwams mabende opimonwa kata ni nyalo bire e yore mopogore opogore thothne ka iwuotho gi tiendeni nono mang'eny samoro itiyo e samba mchele samoro bende ilosalosa weche ni mag dala to samoro paka nolosore kamoro kata guogi nolosore kamoro to ne nitiere kod kutegi obro donje dendi to dhi chamo remo mabende daktari opimonwa kata ni nyalo kelo ni complications kata chandruoge nyaka kaka mag anemia kanye madwa ni mondo mi wadonje kar complications ka nikech ni complications nyalo bedo mang'eny wacho ni nyalo dhi nyaka onyado jaremo mo tiekre kech ng'eni kaka ochamo ng'eni kaka odonge i ombicho matindo cha ng'ini remo be mochamo to sama gibedo mang'eny kanyo nikech kaka ng'izino nyalo bedo kanyo up to 2 years ng'ini 2 years en muda mabor kabisa ken mana gima chiemo nikech awacho ni en parasites ma onge gima medo kanyo koro ng'ini remo ni mochamo pile koro awuona kata gin kata mana 1,000 kata mana 2,000 to gichamo mana gino kamano koro gin kaka gichamo kanyo koro kelo anemia koro anemia ngizo ni koro remo ng'ani koro tis koro ng'ani onyalo winjo kata kizunguzungu be adwa ni muda chandruoge mag anemia daktari koro yuro koro ng'ani nyalo bedo gi kizunguzungu then ng'ani anemia be ka ng'ani ni godo ng'ani nyalo bedo gi heart failure onyalo kata lwar piny then ng'ani bende obedo molo ok nyalo timo tije ge kawaida koro magi sida makelo mar anemia no kamano nikech ukwam na ok ber ahinya na winjo ka wang'iyo ranyisi tino kwa mulo kar ratil mar del kapo nono ni bende onyalo ketho kata onyalo rocho ratil mar del odwoko ratil piny kabisa nikech sama oselal appetite mar chiemo nikech embo lal appetite mar chiemo iyudo koro dhogi rach ok idwa ni chiem nikech entie del kanyo then koro nyaka ratindi dok piny kamano kikidhi mabor kikisudi wakawiyweyo ka waduogo to koro thuolo mari inyalo go simu mondo mi Penj Laktar en Dr. Fredrick Ochenge studio Penj Laktar kawuono wang'iyo kute mwadendo kachani hukwams kikisudi 10 years alone Citizen Digital. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. This December, drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Wengine wamekatwa na panga, wengine wamepigwa na marungu. Haijatufurahisha kabisa. Ji abich itimonegi thieth bang' hinyruok e lweny mane omuoche yiero madundo e ward ma South Game County ma Siaya. Judges otam sirikal mondo kik dwar pesa kuomi kendo mondo gi stop this so-called hustler fund. Uche ariyo ochwal e doho mar kwedo okang' mar piny owacho chuga guch hola mar hustler fund. Will now not hold a parallel Jamhuri Day celebration. Riwruog Azimio la Umoja koro chungo romo manyocha gi chano bage alap ma Jacaranda odiochieng' nyasi mar Jamhuri.
machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Namba mar SMS en 23600. Namba mar simu bedi nene TV mari kata tipo mari inyalo yudo thuolo mondo mi ipenj laktar penjo moro amora minyalo bedo godo kotendre kod njoha mwadendo kacha ni ukwama mabende ochal golow odhi to moko e ombich matindo to mako matindo tindo kamano waseya online kindi nyalo tudori kod daktari ayudo tema penjo kacha ni penjo na eni be nitiere pim mar tapeworm koso wantiere hookworm to ma wacho ni tapeworm koro wang'e ka nitiere pim ng'ato nyalo pimo godo ponono ni njoha gi osedonje dendi yes pimbe wabire nitie pim koro pim wadhi kawo oko mar ng'ato ka ng'ato biro hospital kucho mwa suspect ne gi shida mar hookworm ni wakawo oko ne maduong' to watere lab kacha koro sama watere lab wadhi ng'iye gi microscope gintie gimoro ming'iye godo kanyo koro idhi neno parasites idhi neno ka gin gi hook kaka wach ni gin hookworm ineno ka gi chalo low koro mane kaka wanene then samoro bende ka ng'ato nigi stream wa kumanyo gigi ng'eny ahinya nitie areas mage ma hookworm ni ng'eny ahinya koro wanyalo kawo ga rembe to wadhi wapimo kwa pimo wadhi ng'iyo to red blood cells romo nade e remo kanyo kamano. Wantiere kod Lisuka e simu akena yudo nyingi maber. Lisuka, halo penj laktar. Aneno ka awite kaito ote machelo bende aneno ka wacho kacha ni seche ma wawuoyo kuom kutegi kata worms gi wayudo ka nyithindo nitiere kod thuolo mamalo nikech ng'enyne nyithindo chamo galo kato bende joma mine mapek bende chamo dowa karo dowa ka nyasike mokalo nitiere joma mine moko mok pek to muodo dowa koro penjo kacha ni deworming kata chiwo yedhe mag njoha onego chak miyo nyathi ma jahigni adi. Mar ariyo ka ise deworm to sindan to kar losruok pod ili mano nyalo bedo ang'o de bede ni kar losruok bende onyalo ilo daktari seche ma ng'ato dhi losore cha koro mokwongo nyithindo wadwaro ni nyithindo wachako ga deworm ka gisechopo 2 years kadhi nyime then onego bed ni every 3 months onego bed ni idhi kawo yadh minyo then gima ber sani iyudo ka sirikal mar Kenya giketo ga school deworm wuki uma to wuki doga kata ni to gimola kola ka giwuka makanya usamiya ya koro ko ta ko odi tadira ite nani ti mano odi oketore makori ngini ka jo luo ko to wati ni ya to ti ogwande ngane ne beoge ogwande ngane gi okwany ti nano ketore mo ngadore mano kar ginegi mana jo no ka ngini jo fa minyalo kelo gima kamagi gi ko jutego gi koro adong gira ses moro nitie e tinde naka mosa bubo koda kabisa gin sani kura di kod gi man almost over 10 years gin ses ma ena kanyo okomedre ruok ndalo moro nolandre kabisa to ti okolandre ahinya to ena gimo kurum to kagwonye to ul mogo ta sa temo ti to kurum ko ndalo moro no to ya to no fue ya so no do chien ma weno la to sano chako madu kwa ma la salito ere kaka do ko nyu mondo machal kama nikech ko kat mondo afuen kata na de nyan ngi jo pagidi kaka da fuen to ampe da mora di mo wajino to mora ul ka bit ka mo kanyal to tu ma di da kane ero kama ko no da sero o ko yo kabisa para yude to kada yudi tu deni anga mani bitu no kamili magi o ko tando ero kama ya kubisani kagi kele ya mane ko logi mane neno cha to tinde ni ya kide sa to ni ri ga ikade di tu ero kama na nyapa ni maboma kama kakanyo wakawe simb junior. Hello junior penj laktar. Yes ka jimo machiegni penj laktar junior iriyo nadi wario maber mit mana in mosa daktari ilonga ni junior wuok gunja machiegni moni magoya mbusi koran gipenjo moro ni sana gini nyathi ije ni timi nyathi deworming ni ang'o makele ga exactly iyudo ka nyathi over 8 in the table nyathi deworming ni ang'o makele ga kuom nyathi matin gi kare kata ka yore mobiro ka nyathi ketikete yo maber ok wuoth gi tiende ok tug mang'eny ama chiemo iluoko ne olemo iyudo ka nyathi gi bedo ga iye ko timo le deworming bedo ga nadi to ne ko nyathi ma to gin ga yore mag minya gengo mondo kik nyathi bed gi minyo mang'eny iye
Ero kama na nya junior wantiere kod penja ariyo apani bro keto gima chok gi simbe neno ka ng'eny mokalo to gimo mako dhoga daktari ni njohagi kata kutegi nyalo bedo mang'eny del mawuok nyaka gi dho ng'ato nyaka ng'ato sana matindo miluongo ni pinworm go sana gin giwuoga kamoro any opening onyalo wuok nyaka iti kamoro mo nyalo wuok tere ni gin gik manyalo bedo uchafu saidi uchafu sana sana ido kaka mag pinworm go gin nyalo wuok kata kibedo kama tit poma na ka gilor gi sienda gin uchafu yes ineno kata kandalo machon cha yedhe ma inyo bwana na wacho no ko migo tino ko wuok kaka kamoro amora kaka en no koro san koro ne kaka ne complain wuok mang'eny nyamo mi santi ne iloso yedhe ma koro ng'olo gi nikech yudo ka mine mang'eny oyudo ka samoro nyathine gino liere kar losruok ne koro woni en thuol koro ng'eni giringo koro momiyo jogono mondo koro los moko ma ng'olo gi matin ero kamano koro waduok penjo wachagi penjo mar junior kaito wadhi nyime yes koro junior wacho ne osebed junior man gi gini for over 10 years mar nyathi junior en man junior man nyathi junior onego bene dum wachako at 2 years kech ng'en 2 years ka yudo ka nyathi osechako lak ng'en samo chako lak cha to mulo piny to nyodho sam ng'en gima mar ko yudo to kete dhoge gima mar ko yudo kete dhoge koro yot mondo mi nyono donj kuom nyathi ma from 2 years ka dhi nyime momiyo waketo ga deworming from 2 years ka dhi nyime kamano then bwana machielo chano wacho ni en tiende osebedo ka nigi cracks gino for long and diet advice ni konyalo dhi hospital machiegni kode mondo dhi kawo oko ne maduong' mondo dhi tere lab mondo pima ne to ng'in to dobed ni en ukwam ni kosen sida machielo then onego beno dhi ong'iane dermatologist ng'at ma deal gi sida mag pien del kamano ero kamano ahinya wantiere kod kapok akawo SMS wantiere kod Ouko hello Penj Laktar Ruth machiegni Ouko machiegni mo Ouko ka rembe machiegni Penj Laktar apenjo so nathi matin ka nabeni itime swimming after ndoro nade mondo ne kik samoro ina nyalo kuot era fa atu mondo mi nyathi timne deworming kana la poko bende kaka wacho nyathi ono ben 2 years ma chanda ne kichna kana samoro nyathi opang'eyo ni to ono ben to deworming diso mam nade koro nyathi koro no Mario en ya wawinji mar ariyo en nang'o en chido mar alwora ma kata chieth dhiang' ma samoro nyalo bedo ni liare chieth pusi ka gini kelo ne infection ne dala kata joma wuotho ka puodho ero kama na deworming mar nyithindo anise wacho kacha ni tok dweche adek kaber nyithindo te kata nyaka joma dongo dweche adek timadho yath mar golo minyo then from 2 years kadhi nyime onego bed wachako deworm jogo kamano kaito owacho kar wuoyo ma bende en losruok mar dhiang' no kwa winjo kwa mulo ka losruok mar dhiang' kata wuoyo ka bende kutegi nitiere kata yudore to kata kopogore kod magi nitiere moko manyalo yudore kowuok kuom wuoyo sana wayudo ka mostly ukwamni obedo kuorka obed paka obed guok koro chiaye mag pacho kaka dhiang' obed diel obed dhiang' iyudo ka ginto mana kapo ni gidhi ginyono kama ne paka olosore cha to gimbe gidonjo kuome gin bodonjo ja kamano but wuoch gino to kele kamano wuoch to kele Zedekia koro kaka ineno kaka koro ukwamwan godo okawiji maber ahinya ing'adori aneno ka thuolo ringo matek mokalo daktari kata kamano kapok adhi nyime kod somo ote mamoko inyalo nyisowa yore mopogore opogore ma samoro wanyalo geng'o godo yudo kutegi namba achiel ni wacho kacha ni ji kik wuoth kod tiendegi nono iwacho kacha ni lwedo bende sasa misetiyo tijeni mag puodho tiluoko lweteni gi pi mamol gi sabun kinde duto te ka nitiere kod le mag dala nyaka ine ni rito le gigo bende nikech kata le mag pacho then again joma ni dala kaluo kucho onego beni wagero choche kik ji wach ma ji dhie oko e bunguni kata papni onego beni ji aye then joma mantie town wach ma dhie baf gi tielo nono ni baf ni olerno bende ji aye nyaka irwak gi moro tiendi kapo ni dhie baf kamano then joma dhie beaches gi bende gin bende yot mondo ng'ato oyudi koro en bende ing'eyo ka nyalo bedo gi protective gima nyalo protect ni tielo kata lwedo yes kamano ma ng'enyne en weche mag ler en mana ler kamano antiere kod penjo mowuok Atieno ewuok akelo dudi apenjo laktar ni ere yath maber manyalo tieke chuth
Koro kaka na wacho cha en ukwamne kwa kimanyo albendazole kata membendazole mago gin yedhe mayudorega mano kiyudo original maber to tieke but en koro every 3 months onego bini tiyo gi yedhegi ok ni koro kitiyo god chiel koro weye kamano Otemoro penja ka ani nyajimo awinjo ka iwacho weche mag odowa ding'eny mokalo samoro ng'ato dwani mondo mi ocham odowa po nono ni okete kata obule jiko kaka thothne sani joma mine kete kendo kata jiko ma bende nyalo konyo mondo mi one kute gi po nono nitiere kanyo kae to bang'e koro ok wanyalo advice mondo jo cham odowa ng'ato onego ng'e ni reason mane omiyo cham odowa ni ke samoro olak madini moko e dende kanyo koro onego bed odhi e hospital kacha mondo explain mondo mi yedhe manyalo boost ne gino chembe magiko molalogo kamano. Otemoro bende wacho kacha ni penjna laktar ni inyalo nyiewo yath kendi koso chuno ni nyaka idhi laktar kiseneno dalili gi kata kiseneno ranyisi gi winjo ka dendi ola samoro ineno tiende gi oruodho kaka ni wacho cha samoro bende winjo ka koro muchi rumo nikech remo bende koro dhi dendi inyalo neno ranyisi gi kata inyiewo yath kendi koso chuno ni nyaka idhi ir laktar timni pimo chamo mostly why advice ga nikech samoro ok tu machielo koro ngin sama idhi daktari kacha cha inyalo timni some other test mondo ngeni sama inyalo bedo gi ukwamne to samoro nitie condition moro mabini godo sida moro main godo mar tu machielo koro sama idhi kacha yot mondo fweny tuoche te min godo koro kik idhi adhiani dhi ngiewo yath ni koro awacho ni inyalo dhi kawo yath e duka mag yath gi koro dhi ka daktari mondi ondikni go koro kidhi igawo yath dongi wacho ni tok dweche adek to miyo nyithindo yath nyaka joma dongo bende tok dweche adek koro ma bende nyaka ng'ato dhi ka laktar koso tok dweche adek tinya nyiewo yath bang' dweche adek tinya dhi adha ting'iewo but koro kin gi olo miwinjogo tiwinjo ka kizunguzungu to widwa no bari mano ber kidhi hospital be but every 3 months odhi ng'iewo yadh minyo iti godo kamano. Aneno ka thuolo wa urume studio wach mogik madiher mondo mi wewa godo kotenre kod chenro ma kawuono mar penj laktar Dr. Frederick. Yes, ngima en mwandu koro ngima onego bed wadak maler kech ngini wayudo ni tuoche gi the ibiro man nikech alworwa ka alworwa obedo maler ka alwora obedo maler koro tuoche gi wanyalo geng'o gi koro ne wabed maler kaka wacho ni choche nyaka wabed godo nyana gi hospital ni kanyo iluongo ni Until Medical Clinic. Kendo odiechieng' machielo ka bokelo ni chenro mar penj laktar Ruth Otieno ka duoko ni erokamano mar bedo kodwa ne jogo picha mawa erokamano ahinya producer na Papecho Koth kaachiel kod Lindsay mano director wa wacho ni erokamano nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masani. Erokamano.